Kawadhi nyime en ni jatend migao mar somo Julius Ogamba koro loko tanga kendo wacho ni onge skunde ma nyawawa e pachoka. Ogamba ma loso kisauni Mombasa bang' yawo container moting'o otase mag penj ma KCSE madhi nyime. Okoni ng'ikruok mande nobedo nen ni kaluwore gi deko mag moko kuom sikunde chwalo nonro magi e seche mowinjore. Jatelo no komachielo koni nonro dhi nyime mar yango jogo mochung' ne penj mitudo gi weche mag mibadhi kokoni gibedo oko kendo gibiro kawo okang' mowinjore bang' nonro makamano. Komachielo okwedo weche maliekore ni migao mar somo geto medo school fees kokoni mano propaganda mikeyo gi jogo mok dwar ber ne sekta mar somo. Jatend migao no sani yuore romo magala moro ma jotend jopuonje mag sikunde mar primary Kepsha mabiro rumo ayanga odiochieng' ma kiny tich ang'wen. That schools, what I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, we decided to pay a number of them 50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. So once we complete this exercise, ladies and gentlemen and members of the media, we will give you the actual data which then you can disseminate to the public. A few cases of malpractice, including early exposure of papers and use of digital devices, were reported last week. And these are under active investigations by the Director of Criminal Investigations, and several suspects have already been arrested, with center managers being replaced. Let me reaffirm the government's unwavering stance that examination malpractices will not be tolerated.